gima gikase opokre mana ni sano ni goge ni nyaka koro kelo wach mar GMO. To pinje machalo kaka Jerman, jo Faransa, jo Sweden, pinje ma osetimo gima iluongo ni research e wachno, osekwer ni kodhini ok ber gi ngima mar dhano. To gidwa kele kari gi thuon nyaka kele ka mondo opidhe thurwa ka. Nyawakona hoyo. Unyalo kwalo kura, unyalo timo gimoro amora to ok unyal yienu mondo utug kod ngima mar jothurwa. Omiyo wawacho ni no to GMO. No tang'o? E ni GMO wawacho jothurwa mondo otamre kik yie. GMO ok obi yienegi mondo gitim kamano. Koro wan kane wang'iyo wajumbe, wajumbe nigi korgi kucha ma gigoyo. Biro goyo. Wan gi gavana ka bende ni kor kore kuma go kucha. Biro goyo kucha. An be kama nitie cha an ang'eyo namba na magoyo. An ang'eyo namba na magoyo, babiro go maber ahinya. Omiyo jothurwa mondo oikre aika ni wadhi nyime. Onge dok chien. Onge dok chien. Jothurwa oyie? Oikru? An ok ane mudho la e ot. Omiyo kaka uneno ang'eyo kaka ng'eyo kaka asega bet ndalo duto. Onge dok chien. Nyocha asewacho ni biro chopo kama biro nyiso jopiny ni waluwo koni. Biro machiegni. Kwa hivyo sasa hawa wanataka niongee mambo mengine, sitasema hapa. Tuko na pale ingine naenda nitaongea kwa lugha ingine, lakini hapa tuko kwa matanga, tuko na majonzi, na vilevile sisi tunasema Wakenya wote bado wako na majonzi kwa sababu uchaguzi imemalizika, lakini sherehe hakuna. Wakenya wana huzuni, na mimi nimesema panapo dhiki, baadaye mwishowe kuwa na faraja. Kwa hivyo tunasema Mungu aweke ndugu yetu pale pema peponi. Erokamano. Owacho ni wadwa kelo ka mar jo kanisa Israel. Mar jo kanisa 20,000. Jokwaya dak upam malong'o. Kendo mar jodala be jakom ochako medo another